Hodhiambo tarik 3 dwe mar aboro 2025 nyakorom gajwang' odiochieng' matuke mag CHAN ochakore ayanga e pacho kae kabende ne en mor ne oganda jo Kenya kachiel kod tim mar Harambee Stars bang' jatugo Austin Odhiambo noyudo gol mokwongo kendo gol no bende koromiyo gi loch e tukgi mane gintiere godo e kindgi kod DR Congo. Wamiler mar wachno kaka ne wechego mag tuke obedo nyaka kaka ochan tim gi nyakorom gajwang' duto chendo maro imore kabende wang'yoni mago mag siasa kabende koro wechego menyo tenre e duon burano mar ODM ka jagoro margi Edwin Sifuna koro bono ne kopo ni osir jatend piny Kenya William Ruto gi duon bura mar ODM to odhi wuok e duon burano. Amiler anya kotende kod wechego e cheno maro imore kaka pile go kodamba kalai marot machoke na 3:6 nono kabende mantie live Facebook Ramogi TV ke inwa eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magethondo weche. Looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly in added time. Kenya ochako piem mar CHAN gi loch bang' diemo Democratic Republic of Congo e alap Makasarani. Nilifika hapa around saa 2 kutoka Ruiru bypass. Mpaka saizi niko hapa na tumai kuingia huko ndani. Masawa tuko karibu kukasarika sana. Leo ni tinja huo. Ng'ato achiel yudo hinyruok e kinde ma johera mag adhula ne temoriore mar donje alap Makasarani ne tuke mag CHAN makawuono omiyo lor koda kapini moko e Nairobi. Wan gi Gideon Omolo manonegi mo pikipiki manotho manwaseiko sino koch. Owili nyocho neg Damara View. Wan gi Victor Omiti neg manego kinyi kuwuok chieng' Sunday. Joboda boda moyugise e Kasipul nyiso luoro e wi medruok mar monj ma itimonegi kod jomaundu. Machiegni nyakorom gajwang' e chendo maro imore wantie gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Tim mar Harambee Stars oloyo tim mar DR Congo gola achiel kuom nono e tukgi mokwongo mar piem ma otisne CHAN e alap Makasarani. Manaka jafwambo marwa James Opondolero no jo Kenya no yuoro kar rombgi e siro tim no matugo tukgi mokwongo nyaka ne chak tuke mag CHAN. Austin Odhiambo nomiyo tim Kenya Harambee Stars points adek e tukgi mokwongo gi tim mar DR Congo e tuke mag CHAN higa mar 2024. E tugono matuge klab mar Gor Mahia noloyo gol no makende e dakika mar 47. With the strike that sends Kenya into rapture. Austin Odhiambo is a star, but his star is risen. Tok jotugo wuok e yweyo tim mar DR Congo notemo matek mar yudo gol, kata kamano jagol mar Kenya Brian Omondi ne odino rode duto. Kocha mar Kenya Benny McCarthy notimo lokruoge manokelo fungruok ne timno kendo chwalogi nyaka e loch. The 33rd nation to feature in the competition begins their campaign with a win on home soil. The co-hosts have done it, and Austin Odhiambo has scored the only goal of the game. Kano wuoge jofwambo McCarthy olero ni kata odoko ni jotuk Kenya pod onge lony mararieya, en gi geno ni gibiro timo maber kendo singo ne johera mag adhula mondo obed ka biro e alap mar miyo jotugo mijing'o. Exponentially now. Kenya might have started this first half on the back foot, but they ended very much on the front foot. Bang' yudo points adek kowuok e tukgi ma kawuono, tim mar Harambee Stars biro timo ikruok ne tukgi mar ariyo e kindgi gi tim mar Angola, tugo ma ibiro bagi e alap ma Nyayo chieng' tich ang'wen. McCarthy nigi geno mar yudo points duto ma biro ketogi machiegni e donjo tielo mar quarter finals. The opposition coach Benny McCarthy. For Kenya, it's genuine delight and an opportunity to celebrate an opening day victory that not everybody expected, and everyone in Kenya will delight. Kenya nitiere e pool A kama oting'o timbe kaka Angola, Morocco kaachiel gi Zambia mane omolo pacho ka okinyi ma kawuono motelo ne tukgi mokwongo gi tim mar DR Congo chieng' tich ang'wen.
James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Koramga jonja tenda piny Kenya William Ruto koro dhi chopo singo mare ne jotugo mag Harambee Stars mar miyogi $1,000,000 ne jatugo ka jatugo kuom lo tukgi makawuono. Ruto molimo jotugo go bang' rumo mar tugo e kind Kenya kod DRC onyiso mor mare gi loch ma Kenya yudo kendo singo medo sirogi. This is just a good beginning. You did very well. Thank you Bwana Otis kwa kutupatia bao la pekee. Wapi huyo mungwana? Austin. Ako wapi Austin? Ako area. Very good. Very good. So pongezi sana. I just want to keep the spirit high, and we are all, as I told you, we are all behind you. The whole country is behind you, and we are going to stand with you. Si sasa muko na kila mtu sasa ako na $1,000,000 tayari. Sasa huyu mungwana anaitwa nani huyu? Wapi president wa FKF? Sasa kesho asubuhi unipitie. Yes. Uchukue mali ya hao watu. Ndio. Tutakuwa tunakatana tu hivyo. Ikisonga mimi nasonga, ikisonga mimi nasonga. Ndio. Sawa. Tuko pamoja guys. Sasa mnajua Wednesday or Thursday? Thursday sasa ndio game yenyewe. Ndio? Please. Mkae strong, mkae ngangari, sisi wote tuko na nyinyi. Sawa. But you did a wonderful job. Niliona kidogo pale tukianza. Mulitense kidogo mkaona kitaumana ama ni aje. Lakini vile mmecheza hiyo ball, nasema asante sana. Tuko sawa pamoja na nyinyi. Wewe Prezo? Yes sir. Asubuhi, saa 2, pangana na hawa. Fuachigi fak ne Harambee Stars anyato ne Austin Hodith kumeo Harambee Stars gol makamana. Nyakora mwajonga rita no redia peni opogre mochopo halap tuke makasarani kod mano manyayo kinyi makawuone kinde matuke magchan ne chana chaka yanga odiochieng ni makawuono. Jora magadhula no chopo karombgi mar siro team Harambee Stars kama goma nentiere kode ichwang ne omuomo moko kuom range e alapno makasarani magikone ng'ata chiel no yudo hinyruok. Yafomaro Armstrong Osutwa mialer mathoth. Gikone odiochieng' mosebed ka irito ne ochopo. Bandera fwadhore, ilo kod moro pongo kor lwasi, johera mag adhula ochomo Kasarani. Kaluwore kod chike mane ochiw gi migawo mar wuoth kaachiel kod maro mar arita ewi ratiro mibiro tige wuoth ahinya to ne weg nyamburko, apisas mag obila ne omondo mar neno ni apeyni ma ochomo pewe mag Kasarani kod mano manyayo ler kendo onge dhungni. Obila ne oketo hinga e apaya Thika e roundabout mar Roysambu kama ne nyamburko mane ochomo boma ma Nairobi ne geng'o mago madonjo Kasarani kendo mopuodhi kende mane yienegi kalo kendo tiyo gi apaya no. Magi ne chike mar neno nyamburko mag jowuoth kod mago ma ok opuodhi okochopo machiegni kilomita 1 kowuok e lap tuke ma Kasarani. Chal mar arita ne oridi kaluwore gi kwan man malo mag obila mane okwore rangi alap ma Kasarani mar gayo tulo moramora, neno ni arita mag johera mag adhula bende oridi kendo neno ni chenro mag wuotho korochni apaya Thika kaachiel kod alwora ma Kasarani. Moko kuom johera mag adhula mane omondo kendo mane osebede lain kuom seche buora to ne gi paro mopogore. Ne gigolo ywak ewi kaka pisas mane omiyo arak mar tayo arita e pauno ne odeko ya ohinga kod rangi kendo bende ni ne giulo enonotiko. Hii organization ya leo imekuwa chini, tumekuja hapa saa 4, tumeambiwa tuwezi ingia mpaka saa 6, tumeumia hapa kuanzia asubuhi na baadaye naogopa itakuja kuwa na shida, si mzuri, tunataka next time i-change. Shalipa ticket lakini bado hatujafunguliwa mpaka saa 4, nilikuja saa 1. Wanataka kutupiga tear gas ndio tusiingie kwa game. Mokoto ne ogolo ng'ur mar gi ewi chike ma oridie tuke chan. Mano matamo gidonjo kod oporo, firimbi kaachiel kod bunde e kind gik mamoko ka giwacho ni mago eme osebedo ka kelo ndhadhu
ei pap. Angalia kama Tanzania, game ya Tanzania venye kumekuwa fufusela, utamu wa game ni hizi vitu virimbi, fufusela wametukazia sana bwana. Juu hata TZ jana tuliona mavuvusela kila kitu, hizo wanyama wanakataa wasiingie. Kinde machok bang'e jera mag adhula mane nyiso ichwang' ne omuomo ohinga mane oketi gi obila kaachiel kod apisas mane chiwo arita kendo temo donjo Kasarani. E rangach machielo, chenro mag nono otiko e manyasani ne dhi nyime. Kanyo, jera mane ni kod otiko maching kod mago mag ong'we yamo mane ing'ade mbui kende ne oriedo ka girito mondo puodhgi mar donjo e pap. Kanyo bende apisas mag obila ne ogo tach mar neno ni kwe obedo. E rangach mar adek, jera mane ni kod ilo ne ochungi kendo ka nono mar otiko ne timo nyadichiel kendo kama nyiso ikruok mane oketi mar neno ni jogo man kod otiko mopodhi kende ema ne donjo Kasarani. Kata kamano, ichwang' ne oneno kendo ka johera mag adhula ne omwomore kendo muko hinga machielo kendo donjo e lap ma Kasarani ka ng'at achiel ne wuok kod hinyruok. Tok rito kod liyo, johera mag adhula sani koro nyalo buonjo nikech tuke mag CHAN ochopo ka. Kata kamano, penjo maduong' pod nyuolore e wi hikruok kata okenge moketi ne arita mar johera mar adhula. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Kasarani, Nairobi. Rokamana ahinya Armstrong Osutwa kuom neno ni wayudo wechego kaka notimore yo makare nyakoro mgajwang' wasingo miler kotenre kod tugono mabende koro nochakore kawuono e pacho ka biro dhi mbele nyaka giko mar dwene kaka Ramogi TV wasingo chopo singo wa makamano. Kwa dhi mbele wang'e mago mag siasa, jagoro maduond bura mar ODM Edwin Sifuna osewa jogo mosebedo kase kuom chung' mare e wi okang' maduond bura no tiyo kanyakla gi duond bura mar UDA. Owacho ni okang' mora ma osir gi duond bura mar ODM obiro siro kaka jagoro, to mak mana ne ka ODM olando siro jatend piny Kenya William Ruto ne yiero 2027 to ok obiye. Nyaka ne duond bura mar ODM land chung' mare mar tiyo kanyakla gi duond bura mar UDA, jagoro mar ODM Edwin Sifuna osebedo ka onyiso chung' mopogore ka okwedo tend jatend piny Kenya William Ruto. Maen kata ka obedo ni osebedo ka osomo ote motenre gi chung' mar ODM e romo opogore koriwo koda ka keto koke ogirimiti kaka jagoro mar duond bura no matiyo kanyakla gi duond bura mar UDA. Kata kamano, kawuono Sifuna olanda yanga ni kata obedo ni osebedo kosomo chung' ma duond bura no ok obisiro kata somo ngang' chung' moro amora ma ibiro landi gi duond bura no mar siro jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Kanyo emo wacho ni obiro were gi duond bura no. Wakisema huyu Sifuna ni bure kabisa, nitasoma. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitafunga Kasongo mkono mwaka wa 2027. Hiyo nataka niseme mbele na mbele ya Mwenyezi Mungu. Naambia baba hivi, nimwambie simwambie? Niambie baba simwambie? Mimi Caleb Amisi, ukiamua kuunga mkono William Ruto, baba, that will be the end of me and you are now. Sifuna obono tend ODM mondo miyo ikre mar chiwo ting'no ne jal machielo kapo ni chuno ni nyaka osom winjruok mar dhi siro William Ruto e yiero 2027. Hiyo itabidi watafute mtu mwingine ya kusoma mambo ya Kasongo. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello hapo tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote. Kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya, uko ukae tayari. Siku ile watasema ODM inaenda na Kasongo. Hiyo mimi siko ndani. Nyocha ne kakuku mar tend ODM noromo mar keto kwe bang' kane Sifuna yande ochiwo twak mane nenre ni seyo winjruok mane kind ODM gi UDA. Sifuna owuon ema nyocha osomo winjruok bang' twak makamano kendo nyise lela chung' makanyakla mar siro sirikal. Makmana ni koro to pedhe lela ni pod ok onyal siro William Ruto kata nade. Jagoro no lose kar chung' od bura ma Saboti kaunti ma Trans Nzoia e kinde mane giyore nyasi mar choko omenda mar siro grube mag mine.
Jalupo gai mar UDA Kithure Kindiki osingo na jokanyo kod johera magi ni welo mag duond burano idhi time yo maratero motelo ne yiero mag kombe masani odong' nono. Kindiki mano lose limbe mare kaunti ma Baringo dok ne chenro mag dongruok ma jotelo mag Kenya Kwanza osebedo kayalo kagilore gwenge ma Thurkae. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Kaka yor kiero ki on kuma debedi chamar UDA motelo ne welo mag yudo tiko mag chopo e debe ni yiero madundo mag kombe man thuolo. Jalup jatend piny Kithure Kindiki ma en jalupo gai mar UDA olero ni jokanyo mag UDA dhi timo ratiro e yudo tiko motelo ne yiero madundo. Na wakati senator mtachagua make sure muchague chama ya UDA. Ama namna gani? Ama kuna mpango ya kando? Nyinyi mutatusaidia members wa UDA, we will do free and fair nominations. Kindiki kod jotelo mamoko ma Kenya Kwanza molose limbe margi jiwo sirne mine e gwenge mar Kabaratonjo e kaunti ma Baringo. Bende odok ne chenro masani apisa mag sirikal e kod jotelo moyier e timo mag dongruok e pachoka. Mano midendo ni empowerment programs. Mamoko kum josiasa osebedo kaseyo. Kindiki onyero jogo makwedo chenro nogo. Kuna watu wanaongea mambo ya uongo huko nje. Sisi hii pesa ambayo tunasaidia vikundi sio pesa ya kugawanya watu waende kununua kitenge. Akina mama waende kununua kitenge. Hii ni pesa ya biashara. Si mambo ya kusaidia akina mama kwa biashara. Na wanasaidiwa kupitia vikundi. Na tutakuja pia kwa mambo ya vijana baadaye. Na mambo ya wazee pia wako na vikundi vyao. Because we want everybody to be empowered. Sio pesa ya kugawanya na kukula mikate huko kwa maduka na kunywa soda. Na mimi, Your Excellency, nimeleta pesa. Yes. Na nasikia wengine wanaenda kotini ati kusimamisha program hii. Program ya kusaidia kina mama. Washindwe ama wasishindwe. Hii mimi natoa sini yangu. Yes. Wanatakia nini pesa yangu? Wanatakia nini pesa ya deputy? Jodbura ma Baringo Central Joshua Kandie bende otio kod thuolo no mar seyo jatend riwruoge mag okinde pachoka LSK e wi mano ma owacho ni okindego osebedo ka dok ne jogo ma duodo sirikal mondo kik ta chenro mage e yo makare. Na kuna lawyers wawili ama judges wawili, mtu akifanya makosa anawachiliwa akifanya makosa mbaya. Mimi niko tayari kupatia hawa scholarship, moja aende US mwaka moja, mwingine aende Germany mwaka moja, mwingine nipeleke yeye Japan mwaka moja, waone vile dunia iko, kwa sababu dunia hii hapana cheza. Kwa hivyo tunaambia hawa wanatuzunguka kwa fitina, wachaneni na sisi bana. Nyinyi mpige kelele, muandike magazeti, muende kotini, empowerment haiwezi kusimama. Tutafanya kabisa, because bottom up ni ahadi ambayo tulipeana katika serikali yetu ya Kenya Kwanza. Na tulisema tutainua watu, tulisema tutapambana na umaskini. Wakati unapambana na janga lolote, huwezi kutuchagulia silaha ati tutapambana. Tutatumia yote ya serikali na hata empowerment pia. Bora umaskini iondoke, ama iko shida gani? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka omedoseo sirikal kuom tiyo gi chik magayo timbe njore pachoka kaka yor kumo rawere ma osebedo ka bago ng'anyo mar seo sirikal. Kalonzo manolose kanisa mar Ruach Tabernacle Ministries Nairobi owacho ni okang' ma kamano en ataro mar chik kendo dhi ataro gi dwaro mar demokrasia. I still insist, ni jambo la aibu sana kushtaki vijana wa Kenya Gen Z kusema they are terrorists. Ni kusema kwamba wazazi wao ni terrorists. So every Kenyan voter is a terrorist. Because these are Kenyans exercising their freedoms under the Constitution. How do you then charge under, inaitwa POTA, right? Yeah, POTA. Prevention of Terrorism Act. Riwruok mar jopuonj mar KUPPET koro onyiso sirikal ni ochwalo omenda duto mag somo ne mahigani ne sikunde kapok oyepi ne tam mar adek. Jagoro mar riwruogno Akilo Misori onyiso dwaro mondo mi twak obedi mar loso chenro mag somo ma pacho kae kamoriwo nok mar omenda. Kaka Yutho Mondilero no riwruogno
dwaro mondo mi chwal jopuonj e ngas mag tich kendo chiw thuolo ne ndiko jopuonj manyien. Gin jumbe matin ne adek kende to skunde yawo yepo mabiro gi wich bar mar gope ma skunde onindogo tamni mahao bilion 20. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet nyaka sani koro dwaro mondo mi migawo mar omenda ochwal gope duto magin go mag skunde kapok tam manyien ochopo maonge leo. Cabinet Secretary mar Finance bende kiyawo tam manyien to pesa ma President owacho ni nitiere ni ogolo chope skul. Koro nego wabed gi twak kaka jopiny mar Kenya ni policy mag education onego bed ni koro wantiere go mondo wawach weche machalo kaka pesa michule skul, gik miji some skul, policy mai somo go e skul nyaka mondo koro lokre. Akelo e twak kod jofwambo e boma ma Nairobi kama bende onyisi dwaro mondo mi kel twak machielo mabiro kelo paro manyien ma opogore kod mar Profesa Munavu. Paro mar Profesa Munavu emane omiyo jopuonjre mag junior secondary oduoki e primar kendo medo nengo mar omenda mar somo e kuonde tiegruok mamalo moko masani osekelo liet e sekta mar somo. Presidential Working Party no diro jo Kenya omiyo gi ting' ma ok nyal nikech Presidential Working Party emano wacho ni nyithindo madhie junior school otere primary to noyudo ka ne nitiere klase 12,000 manosegere secondary school. Higa ni kaka ne wantiere ni ne onge form 1 to klase mag jo form 1 go ne nitiere ni nono to udi klase 12,000 ka be nogere ni nono to chako ger klase moko e primary school mana ma okiew gi secondary school to laboratory to onge. Enemo okelo thirno kendo nemo miyo koro wan gi bagni mang'eny. Moko kuom gik ma bende riwruogni dwaro mondo mi otim oriwo chopo singo mar ndiko jopuonj 20,000 higani kaachiel gi golo omenda mar medo jopuonj e ngas mamalo mar tich. Ogol pesa mondo jopuonj oyud go promotion. Jopuonj 130 oyud promotion margi. Kako golo dwoko fees mar university chieni ogole pesa mi Teacher Service Commission mondo jopuonj oyud go promotion. President mondo chako chiw e budget pesa manyalo ndiko jopuonj 20,000 kaka nochikowa chieng' Labor Day. Juma ma okalo ne oduok piny omenda mar somo e mbalariany kod atamalo manie kind 15 nyaka 40. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakan prario kod adek nyakorom gajwango kao yo mokwongo chenro en oimore erokamana ahinya kuom kete Ramogi TV kapok wakao yweyo neno ote mar jakoma Gideon Midega nyakwador ka wuodo yoma gin kanyo gi Eriko Ndijo wacho ni poch gi pak ne jatend piny kuom miyo jotugo mijingo jotugo mag Harambee Stars kendo kuom chopo singo mare mano wacho ni odhi miyo gi milion achiel kachiel ng'at ka ng'ato. No bende kanyo Mama Ken, Mama Kewi gin kanyo gi Kewi Kababa gi Nyasuba wacho no mosiepene kaka min Rose gi min Diana gintie Kisumu gimora ahinya gi loch mar Harambee Stars e tuke mag CHAN mochakore odiochieng' ni makawuono. Eno kanyo Pastor Jojo Ongonge wacho kanyo ni gin girito kaka ne janabi moro wacho ni piny dhi kethore karinka wuono saa uchiel otieno wacho ni gin gilando mana wuoth mochomo Siaya gidhi lamo ne piny Kenya ka Glow Church wuoth chakore Kindube saa 5 kamili. Kata kamano wacho ni poch gi pak ne team mar Harambee Stars kuom keto mor e chuny oganda jo Kenya. Setho Odhiambo Jarusinga wacho ni entie gi Mwalimu Kennedy Brother Jim Odhiambo wacho no mora ahinya kuom loch mar Harambee Stars kendo poch gi pak odog ne Odhiambo wan koro loche ma warito chieng' Thursday kendo jatend piny ochako gol milion 1 no chap kes badai rokamana ahinya. Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Kupere Nyandiwa Parish wacho kacha no mora ahinya gi Ramogi TV wacho ni Harambee Stars ogolo wich kuot dala kae kamane ker kod baba no betie piny kendo wacho ni de ogando keto wigi kure wacho ni wakwane gi Nyasaye mondo gwedhgi e tuke ma pod odong' ma gintiere godo mbele. Omor kod ker mar miyo jotugo mich
wacho ni ma koro en gino mabende koro dhi medo gi mijingo e kinde gi mabende tuke mag CHAN pod dhi mbele Nyakwaro Mgajwang, kaeto wacho kanyo ni en bende okone gi hawi maber ahinya. Alex Oguso wacho ni en tiere kodwa. David Owuoth wacho ni en tie kodwa, wacho ni congratulations to team Kenya. No bende Monica Kumu wacho ni weche gichopo ne eyo makare ahinya. Puoch gi pak ne Ramogi TV kuom ni weche gichopo ne oganda eyo makare, kaeto bende wacho ni puoch gi pak ne Harambee Stars kuom ni weche ni gichopo kata gi loyo team no mar DR Congo. Anana yan Ben Bella kanti nyandemra kwa bwa yen beno mor gi weche gi. Ronald Yambo Jandhiwa wacho kanyo ne gin kanyo gi mama gi Grace Yambo, Roni, Evelyn, Paul oro otel mar puoch gi pak ne Harambee Stars kuom demo DRC achiel nono. Wacho ni koro moluor Mr. President o chop singo mare, singo se chop kacha kendo kiny sa 2 gokinyi giseyudo milion ng'ato ka ng'ato. Oyo mote Nyakwaro Mgajwang chendo eno imore med oro ote mag yodu kod mathoth ma eno imore. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black ticha dek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa.
Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni kendo nyakwaro Mgajwang' chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Sirikand piny Kenya dok e yorene machon mar duoko grube jopuonjre ma otisi ni 4K Club mane itiyo godo e jiwo lony mag pur ne jopuonjre. Jatend migawo mar pur e pacho kae Mutahi Kagwe notelo chako chenro no manyien kendo idhi chwalo ne skunde primar ma pacho kae. Yoselo dire kod ler. E skund primar ma Kihate County Manyeri, jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe notelo ne yawa yanga chenro no mar grup jopuonjre kata club motisi ni 4K Club mageto konyo nyithindo matindo e ng'eyo chenro mag pur. 4K Club yande ne nitie skunde e higni machon to kata kamano humbe ne oduogo duono. So we want the younger people to start learning agriculture from when you are small, and everybody should have some knowledge about agriculture because agriculture is life. E ote ma uchiw gi Kagwe, e wichero mar yawo klebe mag 4K Club, skunde 31,218 mag primar ma pacho ka dhi bedo kodgi ka nyaka sani jochiw tiegruok ma kwan gi romo 1,222 oseore kauntis 36 ma pacho ka mondo konye jiwo chenro no. Kagwe wacho ni skunde 245 nyaka sani oseyudo sir mag masinde kod lony manyasani mag pur kaka greenhouse, masinde mag kuoyo pi e puothe kod mago mag pith gwen e kind mamoko. We used to travel all over looking for information. Now information will be on your mobile phone because it's a new way, it's a new future, and things have changed. But that change can only happen if you, the very young people, take an interest in agriculture. So we want you to be interested. We want young people to grow passionate about agriculture. And when you grow passionate about agriculture, our country will become stable. We will have enough food in Kenya to eat, and there will be no problem about feeding our population. Kufanya, kusaidia Kenya. Club mar 4K nochaka yanga pachoka e higa 1962 kendo koro chenro ni geto konyo jopuonjre e ng'eyo riekni mag lony e yor pur ka koro ikwayo jopuonjre machon mondo lim skunde gi machon mondo ginyal jiwo jopuonjre e ber mar pur pachoka. The alumni people, you should take an interest in the school you learned, where you came from, the school that was your school. You must go back to that school and help them. You must help them build a better school. You must also help the students themselves. Kata kamano, chenro ni mar chiro clubs mag 4K Club e skunde nigi geno ni rowere masani ok bi mana timo pur kod pith, to bende gibiro kelo paro manyien kod ohala, gino mabiro loko yor yuto e ngima. And tomorrow, when you are a farmer, we want to make sure that you are trained as a farmer, but you should be interested in farming. Because tomorrow we don't just want you to keep a cow, we want you to keep a very good cow. And we don't want you to just get some milk, we want you to get high quality milk. Joyce Olo, Ramogi TV. Riwruok kanisa ma pacho kae idhi Kenya Council of Church Alliances orwako paro mar duol magawo tieko riedho mamero ji nakada mar medo higni mar chako madho kuong kowuok higni 18 nyaka 21. Giwacho ni paro makama biro duoko piny math masasa kendo kelo dongruok moriere
kachiel gi siro rawere mantiere kod midhiero matiyo kod yedhe mamero ji. Cynthia Onyango ntiere kod ler. E kinde ma paro medo wuok mopogore opogore ewi paro mag chike manyien maduol mar Nakada geto keto e tim, tend riwruok kanise Kenya Council of Church Alliances and Ministries osenyenyore lela kendo ka ochung' motegno ni kikorgi gisiro paro mar medo higni mar chako bilo kuong kowuok higni 18 nyaka 21. Giwacho ni piny Kenya oseneno midhiero modhuro ewi tiyo kod yedhe mamero ji kod uso magi ma oyayi, ahinya to mago miuso machiegni kod sikunde ka jonyuol ema osebedo kayudore kama diny kinde ma nyithindo donjore kuoto kuong e kinde ma omondo. We have witnessed firsthand the devastating impact of alcohol and drugs on families. And even if we ask each one of you about your families, you know, maybe you know somebody who has been affected by alcohol. This is affecting the families, the youth, and the moral fabric of society. Many households are grappling with brokenness, economic hardship, and mental health challenges that are either fueled or exhibited by substance abuse. Kikorgi, ma en paro mochwiny kendo ni kare ma sirikal nonego bed ni oseketo e tim e kinde manyime mondo konye duoko chien midhiero mag yedhe mamero ji. Giwacho ni uso, keyo tipo, kod duoko chien kuonde mitie kod yedhe gi ahinya to e wang' oganda owinjore kendo ni kare kedo kod midhiero matalariya mar yedhe mamero ji pachoka. The government action is therefore bold, necessary, long overdue, and this should have come even earlier. Like this what we said is long overdue. Raising the legal drinking age and restricting access to alcohol in supermarkets, online platforms and public venues such as parks and petrol stations are protective measures that affirm the sanctity of life and the importance of safeguarding our young people from early exposure to harmful substances. Kata kamano, gikwayo sirikal oneni kadho chike makamagi okonyuolo midhiero manyien moting'o mibadhi kod medruok mag ohelni machiko kopodho mar yedhe mamero ji. Guard against corruption and rent seeking. Prevent the emergence of a black market while restricting access in an important and necessary first step. We must move further and address the demand side of this problem. This will ensure that we do not merely drive the sale and consumption of alcohol underground, thus leading to the rise of illicit brews and even more unsafe alternatives. Bende ginyiso sirikal oketo kenge makare mag siro anyuola mani kod midhiero mar yedhe makamago kendo neni kochopo kinde mar kawo paro to oganda duto kawo pachgi ewi parono kapok okete tim. Support families and communities. We acknowledge that laws alone cannot win the battle against addiction. We therefore urge the government to partner with faith-based organizations which are actually up to the grassroots. Listen to all stakeholders. While the interests of alcohol manufacturers and traders must not supersede the well-being of our children, dialogue must continue to be part of our national culture. Giduol achiel, gikwayo sirikal kod riwruoge duto majiwo lwedo paro duto mag Nakada mondo ket parono e tim kod adiera, ratiro kod hera mag oganda duto mapachoka madwaro konye tieko midhiero mar yedhe mamero ji. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Odhi kaunti ma Homa Bay kama jo bodaboda e boma oyugi sekar chung'od bura ma Kasipul koro nyiso luoro ewi medruok monj ma itimonegi kod jo maundu machwenego kata moko kuomgi kendo mayogi apikni. Aka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich leronwa, obila mar Achwoyo South oyango ni achich achiel osemaki ewi tim mar monjno. Jo bodaboda alura ma oyugi sekachud bura ma Kasipul koro wacho ni gin kod luoro e medruok mag jo maundu ma osebedo ka monjogi kendo nego jo apiko machwe magi apiknigi. En tim maundu ma osebedo ka jimbore ka jo bodaboda go wacho ni jo maundu go geto mana jowetegi mani kod apikni manyien ka giwuondore ne gin jowuoth to gikone japiko mating'ogi katerogi kuonde ma gidhiye ginegogi e kor yo kaeto lalgi apiknigi kaka ilerogi jakom riwruok jo apiko ma East Kamagak Alex Ogoro. Wakao thuolo makawuono mar wacho weche mag arita kwe mar Achwoyo South. Wan kaka jo bodaboda wasebedo gi pek e weche mag nek kod timbe maricho e Achwoyo South.
Omiyo wakawo thuolo kawuono mondo wa address issues machalo magi. Number 1, wan gi jo ma jo pikipiki tinego gi mana ka gwen. To kinego gi to kwane gimoro amora mitimo kata mikawo e wechego. Kaka sani wan gi Gideon Omolo manonegi moma pikipiki manotho manwaseiko sino koch. Owili nyocho neg Damara View Oyugis kamana kotero customer to go wiye matho kanyo mapok waiko. Wan gi Victor Omiti neg manego kinyi kuwuok chieng' Sunday pok oiki. Wan go Mondi bende nicho go chieng' manogo pastor na. Jo bodaboda go ywak ni sani koro gin gi luoro nyato jowetegi matiyo seche mag otieno kaluwore gi wach nek makoro jimbore ma itimo ne jo apiko gi jo maundu machwe mag apiknigi bang' ka osemonjgi. Giwacho ni monj ma jo maundu sani koro monjogo jo apiki alwora ma Oyugis ka ok otieki to dhi hinyo sektano ma bende rowere mathoth yude konyruok margi. Ne wan kaka jo bodaboda mar Chonyo South ok wawinj maber ahinya nikech nyithindwa ginego to ok wane gimitimo. Ka nitiere system moro amora monya tiyogo police station makar wakati gimako sele to mondo tim mondo wayud kwe. Ok wan maber, wawinjo ka wan marach kendo nyithindwa tho ero marach. Kwero nek marach mosebedo Oyugis kani ni mondo rum mondo jowa oti matek mondo bed gi girgi. Adwa condemn the brutal butcher mar Chonyo South matimore ne jo bodaboda manego jowa ka harmlessly. Wadwaro ni mondo sirikal okawane jukumu ni kaka traffic. Wadwaro ni mondo uman CBD kech ang'eyo ni joma riembo ka gin joma dhi e skul mong'eyo kaka onego bed ni giriembo ka gichopo within the town or any center. Onego gibi mondo gichung' ei town kanyo mondo ging'is jowa gi kaka onego bed ni giringo mondo jowa mahinyore pile pile kik hinyre. Kamoko kuom johala e boma ma Oyugis bende wacho ni timno ka ok otieki to joma undugo bodonjore kuom johala e bomano poni tendo bila e kaunti ma Homa Bay ok otieko wachno. To kendo jowa modak e Chonyo South wang'eyo maber ni jok matimo marichogi wadakgo. Gin giriembo kodwa bodaboda ka, gin e town ka, wadak kodgi e mierewa, wawuotho kodgi kanyakla, wadhi kodgi e our churches. Wuok oko mondo iwach ja criminal ming'eyo. Ndik wuog oko mondo iwach ng'a ming'eyo. Kendo wadwaro ni security apparatus, the DCC, wadwaro ni jogo come on board. Komanda mar obila e sub county mar Chonyo South Philemon Saera oyango ni lipode monj mitimo ne japiko osechoponegi kendo nitie achech ma gisemako winjoreno ka okoni gichano barasa kod jo apiko ma Oyugis mar manyo kaka inyalo tiek wachno. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. E kinde ma chochruok mar arita medore e moko kuom kuonde dak e boma ma Kisumu, jopiny kar dak ma Migosi osewuok oko kendo kwedo jogo manjawo arita mar alwora margi. Moko kuom jodak ma Migosi osingo chako nono jogo ma wuotho e gwengego e seche mag otieno kendo oyango mago madibed ni nitiere kod paro mag monj. Bende gidwaro ni obila okaw ting' mar jiwo arita ne jodak ni mar ripode ma gisegoyo ne tend arita kwe pok onyuolo olemo. Toyote mare komanda mar tesendo bila ma Kondele wacho ni gidhi medo kedo koda hachijego marocho kwe kokale tudruok margi gi jopiny mamiyo gi maling'ling'. Wan kaka jololwe waritre kendwa. In jirani modak e lolwe ka ng'ato goyo koko, please come out mondo ikony your neighbor nikech kik kwal ng'ato to in imedo mana loro dhot. Agombo ni kaber to jololwe duto te wuoguru oko seche migo yore mondo mi wang'iuru ni to joge gin jomage. Tuo osemedore e estate kae ma igo dhout ji, ituro dhoudi, jodak bende dar nikech arita kwe ok ber. Waseketo mkakati kaka jo ward ma Migosi ma wadwa ni wabiro chako raid gutieno tok saa 4 ma ng'ata ma wuotho nyaka imiwa identity ni nyaka identify ni to be inja Migosi ka koso ang'o midwaro Migosi ka to gi kumi yae gigo ji giludhe gi etoki kikia godhiambo emo ayudo customers mang'eny kaka jolewni kaka wauso ka warito jok maya tich lakini tinde insecurity otimo waloro chon. Wadwaro stima for our safety at night. Stima wadwaro not tomorrow but today, because lolwe kaji yiringe 24 hours and it is important to wang'e jo maringo go gi joma gidwaro ng'o seche.
Familia moro gweng' ma Pitha Kongare sub-county Mauriri manyo ratiro ne wuodgi mane ogo kod lisasi bang' ywaruok muoch kind familia ariyo, ywaruok ma itudo kod weche lowo dwe achiel mokalo. Familia ma Patrick Okelo Bilo wacho ni nyaka ne kes ni chop ka obila nonro malong'o pok otim ka giwacho ni pod gidak kod luoro. Rawera mane ogo kod risasi Charles Ogejo Okelo wacho ni pod odak kod luoro ka bende koro gombo mare en ni otim nonro kendo okawo okang' mar chik kod obila. Ripot yango ni familia ariyo gi osebedo ka ywaruok ntiere kindgi ywaruok mar lowo kuom kinde ka bende kes mar lowo ni sani ntiere doho. Tendo obila e sub-county ma Mauriri wacho ni pod gidhi nyime kod timo nonro. Hospital asebedo ka an gi luoro mang'eny. Ngech kata an aja Jua Kali, asebedo ka nadhi Jua Kali. Sani nyaka Jua Kali macha temo go sani koro ane gi luoro nikech adhi Jua Kali to katemre saa moko mapok oromo kata 11 to chuno na duge ot chon. Ngech an gi luoro ngech jogo pod chal gima pod gimanya. Sirikal marwa mamalo nyaka gi mapiny te. Ngimana ni en at risk. An at risk. Kuyie to konya uru. Ma kata ma Jua Kali manodhiye sani kaluwore gi risasi manokalo e dende ok en gi yot mar timo Jua Kali. Koro pek kata mar kaka okonyore ot chuno ni nyaka wane mwadonje kaka owetene. To gini koro chalo ka gima bochako miyo wa pek moro. To ng'ama notimo gini to pod ne oko. P3 wasejaso, wasegolo gine mag X-ray, wasetimo gimoro amora kaka sirikal ne dwaro. Koro buk ma wan godo sani ni nyaka sani onge gimoro amora ma sirikal osetimo. Ne wamiyo nyaka polis nyaka CCTV footage kaka bunde ni notimore. Kana dhi headquarter office maduong' ne gikonwa jatelo mar CID ma Mugori no kono ni mondo wago badwa piny kendo walure gi chike mag polis. Kowuok e kaunti ma Migori atiri nyaka kaunti ma Siaya kama moheo riwruoge 20 mag wakeni mawuok e kuonde chung' od bucha auchiel e kaunti ma Siaya yudo tiegruok ewi ber mar riwruoge saga kaachiel kod holo gi kungo kaka achiel kuom yore mag konyogi e yor omenda. E kinde tiegruok ma kamago manotele gi apisas mag bad migawo mar riwruoge saga e piny owacho mamalo moyangre ni counties ma Kaluo pod nitiere chien kirango kwan mar riwruoge saga ka koro gikwayo jopiny mondo mak motegno weche mag riwruoge saga ni mar mano eka ginyalo yudo sir kowuok kuom piny owacho. Jalup komishona mochung' ne riwruoge saga e sirikal mamalo Peter Okul wacho ni sirikal oseketo kenge mag siro riwruoge saga nyate kind wakeni kod rawere kojiwogi mar donjo e riwruogego mabiro konyogi yudo kata hola miduoko gi nyinyo matin kipimo kod hola mag bengi. Kaka gisekano pesa ya gulu noero. Nyiso ni kata pesa mibro holo ibro miye kaka isekeno. Koro en gima encourage mon mang'eny mondo join cooperative societies okan pesa ma koro ginyalo pogore. Sako ni oyawo wang' wa mama mang'eny ma businesses matindo tindo wasechako gi pesa wa matin mwasechango ni to nikech riwruok uriwore kamoro achiel upuonjore to nikech loan cha interest ne bede tin ok inyal pimo gi mar bank koro ojiwo wa ng'ama nyalo miyo ng'ato ka ng'ato pesa lwete mondo dhi otimgo gire ok yot. Omiyo wakwayo gi ni mondo mi giriwre kendo giteg riwruokgi. Ok gin riwruok ma gikwecho, gin riwruok mwapuonjo gi motegno odiochieng' ma kawuono kaka ginyalo loso mwandu gi giwegi, ginyalo keto pesgi kanyakla e yo mathin ka dongo to wageno ni gidhi bedo grube motegno kendo wadhi medo cooperative bedo gima successful e Nyanza ka. Okoyo machielo Nyakurom Gajwang' kata kamana singo kawa moko kuom pachwane na mwalimu Faith Mzomo wacho ni entiere koda watching live kendo winjo weche gi makare. Linet Michael anini kacha in bende Felix Okoth Gono kantie Kayole South. Naftali Sewe wacho ni entiere koda mwalimu Jael gi mwalimu Bernard entiere kaunti ya Migori wacho ni Poch gi Pakne team Harambee Stars. Levis Wanyanga wacho kanyo ni entiere Mfangano Mauta. All the best to team Kenya. Kevin Oyekani ni kacha entiere Hero bendane no kanyo Ben Maina Wudo Kuyu wachora Mugitivi lera Henya. Charles Apinde wachoni en bendo sayoro kaka pile kata Alola Junior kantie di Ruby Orphanage Nyakach wachoni entiere kodo mora Henya kauono kuma hike mara prario nyaka
nyaka no chakre tim mar Kenya bo morgo ahinya. Erokamano ahinya musno ganda mantiere Dirubi Orphanage kendo amor ahinya kuom tich maber magitimo heyo makare. Oguda ka Yesu kantiere Makalda gin kanyo go uko Achieng, Anet, Ian, Aida, Maya, Phil, Gidela, Puoch gi Pako wacho ni ne tima mar adhula mar Harambee Stars wacho ni gimora ahinya gi ticha ma Harambee Stars otimo. Honorable James Richo wacho ni entie Kisumu kod familia mare oro Puoch gi Pak ne Harambee Stars en bende kuom loch mane giyudo kawuono. Wacho ni pongezi sana mama gi Beldino Richo kantiere Kochia kod jo group mare mar Okoa Nyumba te. Wacho ni ruoth mondo umgi giduto gimora ahinya gi Ramogi TV kuom ni weche chopeo makare. Biano George Henry wacho ni ukwala Puoch gi Pak ne team mar Harambee Stars. Engineer Fred Obura wacho ni NTM Mikindani Mombasa wacho ni oneno ka pesa ni Kenya makata gima ngima totu yo leso lakini loch bera ahinya omiyo golo pesa. Haya, Hosea Sam Jr. ntiere kodwa kowuok Nairobi. MC Chiki Marienga ntiere kodwa kantiere wengo ma Nairobi. En bende Cynthia Valencin wacho ni en bende en gi jaduong' ni wuon Fabian. Ramogi TV lera ahinya oyo matinya koro mga jwang kodugo kod mago mag tuke kikidhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. This October, View Travel is taking you to the world's biggest trade expo, the Canton Fair in Guangzhou, China, from October 14th to November 9th. Whether you run a thriving business or you're just starting out, this trip gives you direct access to top manufacturers, new products, and market insights. Enjoy a 10-day package from only $2,350, covering return flights, 9 nights accommodation, visa assist, registration to the fair, insurance, bilingual team leader, and a scenic Pearl River cruise. Plus, enjoy a free wholesale market tour in your preferred category. Elevate your business. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Unto wuka pio pio. Chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D*860*418#. Ramogi TV enod jower duto.
Machiegni kendo nyakora mga jomwang'yo mago mag tuke tim mar Zambia obedo tim mogik ma ochopo pacho kane tuke mag CHAN higa 2024 mibage pinje mag Kenya, Tanzania gi Uganda. Zambia mane igeno ni biro chopo pacho ka tich ariyo mokalo noloko paro mar chopo pacho kae chon nikech bedo ni tukgi mokwongo ibiro mana bagi tich ang'wen e kindgi gi tim ma DR Congo. Chipolopolo kaka ong'egi gi nying mar Oledhi nitiere Group A kaachiel gi tim mar Harambee Stars, Morocco, Angola kaachiel gi tim mar DR Congo. Chelo tim ma Tanzania no chako tuke mag CHAN 2024 gi loch bang' lo tim mar Burkina Faso gonde 2-0 e lap ma Benjamin Mkapa boma ma Dar es Salaam otieno manyoro. Jatugo Abdul Sopu nolone Taifa Stars gol mokwongo kokalo picha choma kapok Mohamed Hussein medo gol mar ariyo. The African Nations Championship so special. Now ball in behind. And an opportunity here, Zizek. It's been since last season. He also chipped in with a couple of goals, and his ball has made its way through. Still towards goal. And always seems to be available. It's a lovely pass, and bodes well for this Taifa Stars team. But now they're under pressure. Zizek goes down, but Faitoto has it. Over the top from the head. Struck beautifully. Finds the bottom corner. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. 4 minutes into the second period. Little flare. Another tremendous save. Good ball. Looking for Sopu. And he just kept going and going. Chance materializing out of virtually nothing here. Yes, he takes it down. His first for Tanzania. And it's come at the National Stadium in front of tens of thousands of his countrymen as he puts the Taifa Stars 2 up in the African Nations Championship. That's it in Dar es Salaam. Pwache pak ni Tanzania nyakoromgaji wankanye mwatieko godi chenro maro yimore manakaka na singo nini tuke mag CHAN obro miler mar gi pile ka pile nyaka girume giko duene mago tuke mabende kori bage kinde pinje adek mag Afrika ma ugwe Kenya, Tanzania gi Uganda. Linet Michael wachoni entie koda Doreen Matina ntiere Mamboleo, Alice James ntie Homa Bay, Vincent Aoko ntie Miwani, Elisha Chola wachoni entiere kona mora moko dwa wacho toketi Ramogi TV chenro maro inore. Anston Osewe ntiere Kadem Pacho, Collins Otieno wachoni en bende entie Nyamonye Karemo Junction wachoni wechegi chopone eyo makare ahinya Omor gi Ramogi TV kumnoni wechegi hochopone nyikwa Ramogi Ajwang kaka owinjore. Vitalis Ochieng World Game Kalariu wacho kanyo ni entiere kodwa kendo lo wechegi anya to weche mag tuke osebedo koluwo opia ya chuma wachoni entie Nyamasarwa Kisumu kato wacho kanyo ni en gimeno odewa ma Brighton Aseko Ker kod jochuma duto ma Kisumu gineno wechegi heyo makare ahinya. Eriko Baba wachono osemo le wang samachon kendo neno wechegi yo makare gimoma kodhoge en mana weche mag siasa mag DCP nikech gidak ni one term to onge gik magiseketo maduong' ayanga manyalo miyo Uganda lugi mondo mi hogone gi kura. Otis Nyakwanyawade wachoni entie Sindo Mwalo. Edwin Sifuna wachono odhiadhia gi Seoul kaka ODM kama wachoni poch gi park ni Harambee Stars kuom tich makare magitimo kawuono. Ken Wuda Rosi wachoni entie kodwa kaka mano wachoni en rito mana kethruok mar piny molanda gi jadolo moro. Beno kanyo ote mara
Benta Charles wacho ni entie kare no mor gi loch mar Harambee Stars. Engineer Chola Benjamin Kantiendhiwa wacho ni okaw mos mage. Simon Ongue wacho ni entie Ndagaria mano wuod Letesia ne romo gi TV yo makare gi jaode Cyprus support gi pak ni Harambee Stars kuom chako tugo gi loch. Wacho ni en mana ne team modong to bet tek matin to gilamo Nyasaye ne team mar Kenya. Kaito bilane no kanyo Hosea Sam Junior wacho no yie anya gi Ramogi TV kaka noni weche chopo ne nyikwa Ramogi e yo makare. Bilane no kanyo ote mar Honorable Paul Kodero wacho ni Sifuna ko tu sawa omed mana golo pache. Kaito Pengle Onjiri ntie Rongai manlongo ne Smith Austin nyakwaro mngajang nikech sanno ko gika ngwene wange yena wege kanyo erokamana ahinya kuom keto Ramogi TV elo timo ne weche gochopni makare wagoni erokamano kuom keto Ramogi TV kinde duto kuom ote mago ma ok somo kawuono kiny gi ndalo mamoko bro somo karuotho miyo ngima wan bendo miyo otieno makare nyinga Lydia Hokio asebedo jaloko Wilston Ochuka ubali otieno makare.